TV. Kwa kani jatend DCP Rigathi Gachagua nyiero jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mowacho ni notigo de kuodo wiye kendo gole oko e apisi. Kowacho ni sani to koro sirikal lokore kode ahinya to bang' liekro ni migepe moko osegole lwete. Gachagua ne wuoye e kaunti ma Meru kama oseye duond bura mar ODM kuom lando ni gibiro dwaro lemo mar jalup jatend piny Kenya e yiero mabiro ka Kindiki to pod nie kom. Na nikamwambia Kindiki, huyu mtu si mtu mzuri. Anakutumia kunihangaisha mimi ndio hangaishe jamii yetu, lakini akimalizana na mimi he'll come for you next. It has come to pass ati huyu Junet anatangaza ati wako na deputy president mwingine na Kindiki yako kwa kiti na Ruto hawezi ongea. Huyu Junet akiongea ametumwa na Ruto. So wewe brother Kindiki ujue ile mtu anapangia wewe si mwingine ni Kasongo. Achije ariyo kuom maboro mitudo gi ketho mar monj mane otim e kinde ma kweth Linda Mwananchi nyocha yuore Lamo.